wuoyo kowacho ni jotend sirikal ma bende kamoro ne onyiso nyaw kano ni tich oriemb gi tich. Jalup jatend piny Kenya mano Rigathi Gachagua kane otimo limbe kama masira no timore bende ne owacho ni ok nochako timre kendo nyaka Rumo Gajwang'. Ma ok en mokwongo kata mana sirikande mokadho chien gi jotelo ma bende ne tiyo sirikal mokalo ma bende poni sirikal ma sani niendi nitie kit dhok moko mane gitiyogo kinde mokalo chien ka masira no siro Kenya to kata kamano chal ka gima gik moko pod odiedo kar korgi. Ken ka warito kaka jatend piny Kenya no loso gi jalupne, iparo nade nyaw nitie jomoko no ninde tich jo Kenya ywak nyaka wuono gima lit ahinya. Abro ng'iye kuom kidienje joninde tich kochakore gi sirikal nyaka ka japiny owuon nikech mana kaka Fred owache inyalo paro kama Malusi mosenindo ne orogo kendo mogo koko mopenjo gimomiyo jotelo okawo ndege kawuok Nairobi kadhi Molo ne dhi chuo wang'ie kama masira otimore kendo ng'eni mondo miwuok gi chopa Nairobi ka michop nyaka Molo en pesa mang'eny mokalo. So nopenjo ni ang'o momiyo warito nyaka gigi timre koka jirengo dhi chopo. Ne waneno gima notimore Embakasi ma jalup jatend piny ochopo, jawachelo sirikal Isaac Mwaura ochopo, apisas madongo dongo bede migepe, EPRA gini jonema gini koro ioro ji chopo, jotelo mag obila ochopo. Waneno ka jalup Ogai mar obila ne ochopo. Koro ne waneno ka jodito mathoth ochopo. Sirikal ne ni ground. Sirikal ne ni kanyo. Kendo gitiyo gi mauta ka giriembo nyamburko ka gichopo. Kendo seche mag gidhi no bing'eni samoro koro gichungo ndara koro leng joma ma dhi e tije gi be koro uchumi margi okethore nikech jotelo kalo. To nyisi ni mana kaka osebedo kowacho mokalo ni nitiere moko minyalo geng' to joma owinjore bed ni geng'o gi ok geng' gi. E wach achiel mar Mama Lucy Kibaki mosenindo bende nowacho ni ang'o momiyo warem ma ok wapuonjo jopiny. Nikech kinyalo paro masira ma Sach Ang'wan ne jopiny owuok ni dhi tuo mauta ma gicho muoch kuomgi kendo mokelo tho mar ji moingo 100. Matiende ni jopiny bende nitiere kaka samoro dibed ni ng'ato nitiere gi ting' mar miyo gi puonj to pok omiyo gi puonj ni kineno ka mach moro liel kamoro to kigichori machiegni nikech ng'eni gima otimore Embakasi cha mach chako moko jomoko chako yware machiegni mar mondo na ng'a timore. Samoro iwuok ni dhi reso ng'ato ting'i ionge kod lony mar reso ng'ato. Ting'eni gicha ne chwakore ma mitungi ka ne medo mana chwakore to gi muoch. Koro moro ka moro muoche sane, moro ka moro muoche sane to mano medo hinyo ji mathoth mokalo. Koro puonj be nitie ka ne ore ma ok ochopo kanyo. To e wach mar nyaw kor ka sirikal ing'iyo ni iwacho ni jogi ne okwayo lesen nokomegi. To ka nokomegi to gidhi nyime gi bedo gi chenro mag kanyo. Nyisi ni obila matimo patrol kanyo samoro no kochiwo report ni nitiere gimoro ka bedi bed ni jogi nigi lesen kata nok kitimo nonro mar yango ni jogo nigi lesen kata oyo. To kapo ni EPRA no kochiwo lesen to ujire bed ni EPRA no se nyaka go wang' kech gin gi jogi mowinjore bed ni wuotho maka gi kacha mang'eny di bed ni samoro ng'ato timo ohala moro kama ok opuodhi. Kech king'iyo ra kuonde mwadake ka nitiere kuonde ma ji use mtungi mag gas. Kendo nitiere moko ma ng'ato ng'isi mane kel ma mtungi ni to sewuok gi ndiga to sechopo. To kuma dhi jase to king'eyo. To kele nitie moko ma kata nyingi gi onge go. Tijase ng'wech to semigo. Gigi jaso ga ma e kor pap kuonde ma jodak. Koro dhi ndi jaso ga kanye. Koro EPRA tich ne ni mondo mi gibed kod jogi maluorore matimo nonro ndi bed ni samoro nitiere ohala moro mar gas mitimo. Ma ok ni kare. Owinjore bed ni ne gisefwenyo ni ohala ma kamano timore. Ni ka okang' ne ng'acha kata kapok odhi malach. Mano korka EPRA gobila. Ing'eni king'iyo masira cha omako ji kodaka migawo mochung' ne chenro mag alwora. Nema e kinde gi duto. Kech gimbe gen gi apisas mag gi mago kachero e kor gweng'. Nano ka jakom mar board mar Nema ogolo statement. Kotemo lero gik moko. Gik mang'eny ng'ini seche go koro lero gik mang'eny to ji to osehinyore ji osetho. Jomoko dong' gi songa ma samoro higni duto obro bedo kong'iyo go ni mae kaka ne ayudo masira ma kama.
Mano NEMA ni kanyo, migawo mochung' ne chenro mag alwora be. Koro mano wan kode kanyo. King'iyo kendo, ichak ing'iyo ni gini kopogore mana kara kod NEMA kende, migawo mar thieth ne ni kanye, higni duto. Kech kapo ni nitiere gimoro machiegni kod oganda, to nitie bad migawo mochung' ne weche mag rito ngima oganda, public health. Gin kinde gi duto, nikech kidwa ng'eyo apisas mang'eny kata ma e bombe ma wantiere gi, gin jogo. Joma ng'iyo kaka otende ler, koso jopiny kama gintie ni be gimoro nyalo timogi, manyalo hinyo ngimagi. Apisas gi pok owuotho mowinjo kata ka tik moro dung' ka mar gas mawacho ni gini nyalo bedo marach gi ngima oganda. Koro migawo mar thieth be noninde tich. Koro nyisi ni sirikal mangima noninde tich. En chakacha nitiere en sublocation. En location. Office of the President e piny. Kiparo gima ne Mama Lucy owacho ni ruoth gi jalupne gi ji mamoko marito gweng' owinjore bed ni nitiere kod ng'eyo gi lony mar wacho ni gima kama rach gi ngima oganda. Ka en puonj to gichiwo puonj ni ma ok owinjore bed ni bedo machiegni kod oganda kata kabano. To wan ng'eno ket ni samoro jogi gin joma tijgi en mana samoro biro yalo buche mag lo, kata samoro nitie gik mang'eny ma samoro pod ok otim. To ruoth maka gi jalup ruoth maka report ne gichiwo karang'o, kata be ne ging'eni gima kama timore. Kech wa Nairobi ka wach mar nyumba kumi cha ng'eni pod entiere, ok noonge. Kende motegno nde. Entiere, owinjore bed ni report osechopo. Dwoko wa kuom japiny bende. In miwuok samoro ma idak machiegni gi ka, ting'eyo nikech iwinjo ni iwacho ni gicha kinde moko samoro iwinjo ka tikne ne wuok ga. Ing'eyo maber ni gimoro timore ka ma ok ni kare. To bisechiwo maling'. To bisego kwan ni ka dibed ni samoro ok ber wawuogi, ali adag mabor gi ka. Nitie kama ji odake, wan gi associations. Residents associations ma bende wan go. Ting'eni nabiro kuom riwruok miluongo ni Kara. Yes. Ma bende ochung' ne ji ma odake kuonde mopogore opogore. Gima incha neno ka igolo ote margi ma giwacho ni owinjore bed ni koro sirikal kawo okang' mar loro kuonde duto mag jaso gas gi kembe mag gas to gi kuonde mag logo mauta miluongo ni petrol stations. Ma dibed ni nitiere namba machiegni kod kuma jopiny odakie. Ting'eni koro ma gigolo ripodni kaka riwruok, to kinde gi duto ji odak mana kuonde ma kamagi. To kwane ka nitiere kaka isundo sirikal mondo mi okaw okang'. Ing'eni ka poni un kod riwruok, kata un riwruok mar udwa mana loso ka gimoro osetimore. Koro nyiso ni kaka japiny un bende ok itiyo kod duondi ma intiere godo ma katibo miyi e pend chik mokwongo, ok itiyo kode mondo mi sirikal owinjie kinde mowinjore kapok midhiero otimore. Nikech kata kuonde mineno ka ji odake kuonde dak ma Nairobi gi, ibodo ka nitiere kuonde logo mauta moko ma ochuogi e kuonde ma jopiny odakie. Ken wang'adi mana matin. Nitiere penjo kama ji biro penjore, ng'ama nokwongo ne wadgi? Ng'ama nokwongo ne wadgi ting'ene as in petrol station kata establishment ni nokwongo ne joma nonyiewo lope ma ogere udi ma ji dakie. Mano to penjo manitiere. Ting'ene Emi aparo wach moro Kisumu, kidhi Kisumu nitie kamoro ma nitie sikunde moko buora, to wan kod kuonde mag tongona. Yoro kosebedo ka kanyo nitiere ka weg bago wacho ni ne wakwongo ne sikunde gi ka. Koro kudu darwa. Victor, wach pod mar Ken to kamine no ipenjo godo Ken.